maneno no di makare kabisa makawuono ni ma en tarik 10 odiochieng' ma bende odhi makawuono familia moko auchiel nitiere kod tiyo hera mag bende ne olwar e sino kawuono e nyasi mar arus ma bende gisani oliel wang'iyo kod singo mopogore ma bende piny kanyakla kod sigana mamoko mawuok kale omiyo jambo masani gin magi. The number of fans who entered the power was 17. There were 6 lives. It's so fortunate and I'm saying condolences. More to talk G Michelle We firmly believe that investing in the potential of young people is an investment in the future prosperity of our nation. Pin owacho la kod bengi mar KCB hola hasla fund ne rowere obiro kanyakla mondo wuoki Uganda abagusi roda giriwo kadwero roda mondi makinde ka kinde seyo gi kuom timbe magala. Magin weche manyien mag ang'elo e odhiambo ni nyinga jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka Jakabuocha bende kod mar weche bende ulowo mbui marwa mano Ramogi TV ka abende iwe mbui mara mano mar Facebook jailieta wachako gi mamo kore liel ne familia mo kuom ji apako do yudo thieth masira no buro madore ruiru e kaunti ni makawuono odiochieng' gi moro familia olokore liel e gweng' ma Kiunguro kaunti ma Kiambu. Ilikuwa tusherekee sherehe ya harusi, hasa nimerudi imekuwa matanga, hasa ni huzuni kali sana. Jogo mane dhi nyombo nochopo e dalane gi wer kod miel e wiki sima mane oum kod kidi ne ging'eyo ni masira biro kaka ne miel kwan ji mane medo ibe wiki sima romeo kisimo sire apar kod abiriyo luar e pi. Isikia watu wakipiga dulu kujua nini naendelea, sio tukaingilia tukapata ni hiyo mambo imetendeka. Hiyo tanka haikuwa imejengwa mzuri, hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni kama wale wenye walikuwa wamesimama pale juu hawakuwa wanajua hii haijajengwa mzuri na wanaweza kusimama pale juu. So venye walisimama ikaporomoka. Wote wakazama ndani. Chenro mreto cha papio bila maruiru nyalo studio apar kod kanyo kata kamano nyathine nyakoto no yud ko ngimane kamine mamoka beach owito ngimagi ka giyudo thieth. Tulifika pale tukajaribu kuokoa maji kwa mingi, tukaanza na ndoo tukapunguza, ilipungua nikashuka ndani, mama mmoja kama amekufa. Manaro bila mkiabu mchangi kiwi wajamono ngimagi no kalwara dupi. That the total number of the ones who entered was 17, and we have already lost 6 lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved families. Among them, we have 5 females and 1 child who was aged 16 years. The physical planner and the planning team that they can cover the materials, the way the was prepared, whether it was prepared in the correct way or only the proper procedure or it was not the procedure. Otherwise, the investigation and I'm very sure with the person to blame so that I can do execution. RAMOGI kanyakla enyasino ikinde mane masira otimore. Wale watu ambao walikuwa wamekuja pale kusherekea ili watoe msichana ndani ya nyumba kwa furaha wakao wako na uzito. Ni kama hapo mahali hapakuwa pametengenezwa vizuri na kukabomoka, wakaanguka ndani watu 20. Jomo wito Johermagi kotangwa pia ne jogo medo yudo thieth. Weche mamoko en piny
medo kwana jomosebedo kayudo mar inua jamii kuok ji milion 1.2 nyaka ji milion 2.5 e bwo higni adek mabiro. Gisingo manager William Ruto chakore tarik 1 dwe manyien e kuonde od bura duto ma pacho kae. Chris Owino miyowa ler mathoth. E okang' mokwongo piny geno ndiko nyithi kiye jodongo 1,500 bang' puodho chenro mar tarik 8 ni chenro mar ndiko nyithindo chako achiel higani e kuonde chung' od bura duto ma pacho kae, kendo piny owacho geto ndiko ji duto man kod higni 70 kadhi nyime, nyithi kiye, jomong'ol kaachiel kod joma ng'awo. Jatend piny William Ruto e romo mar inua jamii mar dwe mar 4 higani ne osingo mar medo kwan joma osebedo kayudo kony mar omenda e bwo chenro mar inua jamii kowuok ji milion 1.5 ji milion 2.5 ji manyien ma idhi ndiko dhi kawo kar joka maromo 1,190 260 ma nyingegi osegol e rejistra mar chenrono. E kidieny moko mar nyithi kiye, joma dwaro kony ma kamano nyaka bed ni wuok e ot man kod nyathi kich kata nyithi kiye. Poni in ng'at modak kod nyathi kich kata nyithindo mochando, nyaka bed nyal tiyo tijene ma pile ka pile. Ola mageno yudo omenda nyaka bed kendo nyaka obed Jakenya. E kidieny ma ng'ata mageno yudo kony kamano nyaka bed bedo ka nyime kendo nyaka bed upande mar Kenya matiyo. E komachielo, chenro no bende dhi kod kamano nyaka obed jal man marach mamone tiyo tijene ma pile ka pile e yo maber. Ng'at ma kamano nyaka bed ni ok oyud kony machielo kowuok e sirikal, ok ochamo omenda mar aheri, kendo nyaka obed ni en Jakenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Don bura mar Jubilee chano kedho moko kuom dwaro magi e mbele committee matayo twak e kinde riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza. Ogai ma don bura no Sabige wacho ni moko kuom dwaro magi e mbele committee no motene kod chungwa kaachiel gi Kalonzo ng'anyo wacho ni oselo kethruok mag mwandu kod dwaro mondo joma bago ng'anyo e kinde mabiro okaw ng'anyo makamago mag mwandu. Sabina Chege bende dwaro mondo mag mwandu wenge mapacho kae kwan mag piny e wengego wacho boma mathika e mano. So we are happy that the two excellencies, His Excellency the President and Raila Amolo Odinga, have actually had given a team some work to do. Though we are not part of the that was selected, we will also present our memorandum issues that affect our people and addressed. Some of these issues, the issues of when somebody loses that you should, if you go to the street, if any damage is taken, then you should be able to take responsibility. Because you cannot be destroying people, calling people to and then you have and part of it is about the 1 man, 1 vote, 1 shilling. This is something that is very close to our hearts. The population of our place needs to share, and the cake must be shared equally. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter who you voted for. Mambo ya kusema jani chai, kahawa, maziwa, minimum guarantee kwa pale hatuoni maana hiyo bypass. Our leaders in the mountain, it appears as if they shied off on the issue of the 1 man, 1 vote, 1 shilling that was the main agenda of the BBI document that the previous regime was trying to bring along, and it appears as if it was a document that will drive this country to a different level. Yuaruok mosebedo e witong Kanyore sub-county Manyatike kod Kajulu sub-county Mauriri mosebedo kuom higni 40 osechako mienjo kendo mana juma achiel toka apisas mag piny owacho kotenegi kod lando ni gitieko yuaruok no bang' keto kiego kama jojuma mantiere gwenge mamiyo gi mathoth.
mar kanyuri sabkono manya achiel kod gajulu osebedo palwe do udelgi umigni mara mopangwen kagilaro kama kio nigo ketie eniro bendo seweyo kama kukum Uganda owito ngimagi kamondu moto ude bendo ketie. In 1984 people live around here Juma maoka agpio ka hotelnegi county commission county mamigo David Gitonga ne owe edudi one the people involved in the finalized. Someone who might think of tampering with the demarcated areas is to not less than 7 years imprisonment according to the law. Kawuono ka seveyo time wakuwa ni puwe mamodo kudi moro kikwo chakwa windi wasi udasandro nithindo se wanka dito se wanka nithindo no kalmo kumuganda komachelo kumuganda yo mauke kione yagi njokote mwana mabe ninge nyaka kanieni fukani no lo mi ba mi to ba ta no ani se ni ke na ni ko sa ne ko sa to ka na uche kilo bini kana biro digi kelo kuwe ne ko bere nyaka samani nyaka ora okanyal dhimo na tumti moko kuom jodak e gwego ma Kajulu e subkontu ma Uriri okwedo yo ma opogo tong' e nyariyo ma otero kuom wacho kanyo ni wach ato giringa gidhe nyabwaora ko ka golo puro to chon kanyo ne gibiro ka gisebiro dite kod ge ma koro gibiro gidagi kawuono gino giwuothe ma gitiyo kama koko ni to kanyo koko ni kama moro ko ne ma gwe kama ni jako gina kia Juma RAMOGI TV Migori. Jatend piny William Ruto romo kod nyamwar piny South Sudan Salva Kiir e kar jot mare mantiere boma ma Nairobi. To ke telo ariyogo nomulo weche mag dong mano ma Kenya kod South Sudan biro dhi nyime gi tiyo achiel mar bero tijegi kaka bende ne loso e wi chenro mano. Public of Kenya want to know so that I can expedite on African ministers. In our discussion, we recalled Kenya and relations and the need to coordinate our positions on regional issues. Agree that for our two countries to enhance mutual cooperation in interests. Your Excellency, I think our
Minister for Infrastructure have agreed that the extension of the road from Kenya all the way to Juba, that we with the World Bank or other institutions that are willing. I think the World Bank have shown interest, and that road will be a trans-boundary road connecting our two countries as part of the LAPSET. Jagoro mar Arita Raymond Omolo jiwojo dhi mantiere Karachuonyo West County ma Homa Bay mondo kaw thuolo mar mbolea manengo kendo gi pur. Omolo mar lose kinde nyasi mar alam mar kiche onyiso oganda mondo ogol wach mar ni gwenge gi ok chiegi kendo pur. Piny owacho nengo mbolea eyo nyaka siling 2,500. Our ushers, serikal ncho golo mbolea, joma ncho tiyo gi mbolea ang'eni yuto gi ber moloyo joma ne ok otiyo gi mbolea. Wathoro weyo ni wan piny wachieko kwe mbolea. Adwa nakwa jo dalawa e yo makende. Ni kiti gi mbolea, ntie mbolea okel mondo yuto wa obed malo. Puodho mar eka achiel moro go gunia achiel kata gunia ariyo. Kitiyo gi mbolea to ibiro nya bich. Koro dwaro mar jeni koro bedo mabup to nyasi gwedhowa wamedo dhi mbele. Ginda kikapar koda berio mamindo skalo shela mar otiene rokamano an grado de Dandora iwacho ni luwo weche manyien mag Ramogi e yero makare kabisa. Sil mara pere Ramogi keto manyien e yero makare Ramogi Kanyamkago Otisa Tinga ogero kamana inya Clinton wuoko Mungu jo Ramogi kelo no weche manyien kendo Ramogi sindangero kamana ote marino machielo wateni Moscow jogo bende no Zafin ka wuok Migori Tinga mano nyar wuod Adoyo mar Wang'en West Kanyamkago ibende wacho ni iluwo weche manyien e yono maber kendo makare yo machwa duogo gi mathoth. Yini chako mana chake yechu yini chako mine ke manyi ber kod mit piny ye dum no ko san kan woni ka dum ka chege maduong ni kitmi kendo jorit kitwa en dero mar jaduong madhako amora piny mamako Balakwasi owadgi Rajabu kurgo jona en dwoko rech mane e 111 ukangeso sachiel gicho tieno manera Ramogi TV. Is bad breath getting in your way? Fresh Red mouthwash is filled with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Fresh Red today. From Tropical brand. We know times are tough, so save money by buying time from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *480*2# and get your time back with
with zero transaction costs. no bagoromo e alwora mabo mar twak e wi achiedhnade magikale. Sifro Sokinda lero no mathoth. Giwuoth margi kamoko kuomgi sirore go kwajo, to moko kuomgi bende thembo. Inyalo paro ni gidak maber kendo chunygi okwe king'iyogi kod hikgi moniang'. Jodongo mawuok e gwenge mopogore opogore ahinya Igusi kod kadho wadh Nam Chumbi pod odak gi luoro. Luoro ni chako ga neno e kinde ma jodongo chako yudo luar e wigi, kae chako nengi kaka jojuok kendo inegogi. Jodongo giwacho ni nok pen achiel kuom gigo mamiyo inegogi. Mano no matut e wi wachni wadhi nyaka e alwora ma Marani e gweng' ma Nyagonyi. Christopher Mayake en achiel kuom anyuola moyudo lit ahinya kalore kod nek mar jodongo e gweng'ni. Min mare nonegi kiseni ne odonje weche mag chode. Tukiwa tunazungumza na yeye walipomtoa kwanza walinipiga kwa manake niliwaita waje tuongee ni nini shida gani mbaya, kuna shida gani, wakakataa. Ne wadoro ng'eyo matut dongo emakine mathoth yudore kama. Kikubwa ni angalia bari ya mashamba na vile anavyoishi. Kende mano bagi ora magotabi kod riwruok mar Kenya. Ka bende ne waloso gi jodongo mar nono mathoth mar kaka jaduong' e Uganda Igusi. Pataki sisi. Kama hii pesa tutoke hii ya mambo naenda ku mama ndio wachukulie pesa. It's very ungodly. I don't know which time to use, but I think it's backwardness of anybody to point a finger at an elderly person who is over 80 years and call them a witch. Kato bedo ni kale midhiero mathoth uono neno odiochieng' mar mor tok jodongo gi rwako welo. Goyo mbaka kod miel nomiyo mor kata bedo ni mana kuom seche manok. Nyasini en telo ne jodongo gi mar dok pacho. Makna ni magi biro bedo maber. Okinda Ramogi TV. Piny owacho biro tiyo kanyakla kod bengi mar KCB e chiwo hola mar Hustler Fund ne rowere ma biro kanyakla mondo kaw hola no. Chenro makamano biro bang' bengi no mar piny owacho mar GIZ tiegruok ne rowere 3,500 e chenro mar vijana tujiajiri. Okang' makamano koro en ranyisi mar kit hola mar adek minyalo chak chiwo kokalo e agulu mar okeny mar ariyo mar Hustlers Fund ichiwo ne oganda ma otere piny owacho koro mar hola no mabiro geto rowere ma oseyudo tiegruok kendo ohelni. Jatend piny Kenya wacho ni twak e kod piny owacho osechakore mar neno rowere tiegruok mar chako ohelni. I know there is limited scope in you guys out. There is limited scope on how much money you can get to run your business. I will shortly have a discussion with the KCB to see what is it that the government of Kenya can do so that you people and how do you organize the space around Hustler Fund to make sure that you can get opportunities, especially your skills, whether we can leverage on to give you more money to be able to do and run your enterprises. Jatend piny Kenya mahino medo mera ma iketo ne migawo mar somo wacho ni mano en yo achiel maneno ni kodhi nono. Hustler Maria mokalo hola doro ng'we kungo
DP Joseph Ndaro no kawacho chito mayo yuto mag were en achiel kuom yore manyalo tiyo diere pochuna. Initiatives that empower the youth. We believe that investing in the potential of young people is an investment in the future prosperity of our beloved nation. Development in Africa cannot happen without them. Economic growth cannot happen without those small enterprises. Sustainable economic paradigm shift happen without them. And poverty, if it cannot happen without their small business enterprises. Magjo Kenya maogi kod tije osebet ka medore e dwe mosego ma ok tin ne ji milion 3 manyo tich kama jogo gin rowere e kind 20 nyaka higni 29 kaluwore kod duol mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Edwin Okoth, RAMOGI TV, Nairobi. Mine maturkana kumkinde malach ongere ga gi suko mikongi lelo ga wich e kisuko toke. Kwa ile anikoro neno rewe gama to nyaka jogo madhi salun manyasani. Dano Londe nole makarkado wich mamine gitie kendo losonwa ripodeni. Manitiere kachu bura malo Turkana. Chokoreti yenni. Inyalo paro ni ginero makara machima marmini kaka kama roni maso yani majiwo tich makoro tim markado wije wete. Sasa hii saluni ya Turkana ni saluni ambayo original nafanya yetu chini ya miti kwa nyumba ambayo ni kitamaduni na bila saluni yetu. Mane domini adekosi chumodo kadi wigi. Na kama sta ina kama baloto ako kwa katisho unaanza kuchana hivyo kwa madilishe kama rasta ndwa gima kelo kikir kado wich manyasani gima mine gitiyo gi bur lowo kod mo mar cheno wich gichodho kendo girego mabed eka bang'e iriwe gi buru mar kendo eka iwire e wigi ng'ato e thuolo ni duto miyo msuko nyaka ninde lowo mondo mi josuko thuolo mar loso wigno maber. Ni ile ambayo ingine inaharibu nywele inakuwa yolo, ingine inakuwa red, inatoka na pimples kwa kichwa, ingine nywele. Sasa ni kwa sababu ya hiyo chemko ambayo mnapaka kichwa. Na sisi yetu hatupaki chemko yoyote. Tunataka tu kuambia nyinyi saluni yetu ni ile saluni original. Tijlo ruma duonge kado wich ni mar min pogo wich matindo tindo seche magikado. Suko ayoni kao thuolo malach kapore kendo moro ng'eny makoni mathoth gi bedo wich kendo nyalo yudo thuolo loso wiye gi kinde ka kinde. Ya tau akisapata nywele na minai akisapata na minai anaharibika akisapata hata musi na marisa musine kabla kutoa tunameta na tunashine watu ya town kujeni tukuje saluni ile original wacha kupoteza maelfu hata sisi tunataka kuanza chini ya miti. Kado wich ailani kato bedo ni kao thuolo malach kapok orumo. Mor ma mine gin-go en ni omedo nyayo ndhadhu mar kit jo-Turkana kod timbegi. Iluongo ni kadwi piny kadwi no kanyi pati alufari tere kanyo mondo koro gisuki makare kabisa ndiko ripano. Mar jotich Aisha Juma Onyango beach Onyango rekod jatend piny pidho yiende bilion 15 kod Juma ne loso e kinde chenro mar yango kothe mag yiende mipidho kama ne opuoyo tim mar Kenya Institute kod chiwo kothe ma kan 4.4
mabende nopogi e migepe te mag NYS. Juma ni sani NYS pidho yiende mar mar million abich mar pidho yiende mar to work closely with the stakeholders to implement this directive. So I believe that my and team, you have a end, and you have that is the target, 50 million trees. This month, the seedlings, propagation, and growing of in all the 22 National Youth Service field units. We are depending on whatever it is that goes along with intent on food security of this nation. The big growing campaign program is an internal component of the economic model. As an institution and a stewardship, we want to in this program. Loso Evimelda Oyenga Tokmako H ne okal bang mundo ya pomano masajo chako pimo na Evimelda maswen kendo mar class oro bang yueyo higni karchung abura malikoni Mombasa kada Oyenga yo majini pro kisikuli class aboro maneno ya kulpenda hii pargari banga site macho man dino tiku to note di ponen poro ka wari kono tema pero no temre ejiro pala nyathino ne obulo ng'or bang' tuo gore kuome. Wacho nyathino osehinyore ma nokothiedhe en kapode dang' rwake wuod mano obedo ne matek ni mar rwake e kondo to kaluwore gi keny mar mokwongo gi mar ariyo ne otore en jahigni komando bire Mombasa yura ma jo nani omia ka para jaga na ngwen ya bicho ani nen mat moro ma ne gisunga moro ke chen ngat ma nyalo bindo ko ero nyalo duogo nyabi len machielo bedo achiel neno to be ok ne ka en ke sikul ne ochako donjone to kata kamano onge ng'ama dole sombe nyalo dhi skul ne potris na dak ma skul kuro gokinyi me usewuok be top classes awinjo kaka chiemo kapure ko ywak mondo jugo ko kadeko na temo lakini koro naneno ka ayudgi kaen ne ochako puonjore suko moto ya salon mare kato bang' ni bura kodonjo e keny machielo ngima ne obedo maber gi jaod kinde mane laktache oyango ni ok onyal yudo nyathi ma ne otimore mane paro ni oyach kendo ne gisechako timo ikruok mar nyiewo lep nyathi. Adhi osiptal koro bang' pim ema daktari nonyisa ni chandruok mayudo nyathi operation ma timo mapoko chandere ma nyaka do pim sadari ma ok en tino bo koro sano to yudo kaja oda en otiyo mabo
wacho e chunya kuonga tima kuonga yore nyathi koro anyise kaseyudo nyathi koher ye kotamore kenda nyaka chopo kuma dakika makoro mogik go ema koro yudo papers ge mano gima dhi through. Then I happen to check in Bagne to document ayudo ne mar daktari to gi document machielo. Koro machielo manayudo ni ne nigi papers mag adoption. Kanyariambo to The 22 verse 6 says, Then he said to me, These words are faith. maduong en talanta mar manyathino nigodo ne otimo puonja language. Yes. That is H. Kare dweche ma welcome. Nyathini chako puonjore wuoyo. Ng'ama ok yud nyathi winjo e chunye ma kamane sae nyithindo gi onge chandruok kendo inyuolo gi dhano ma Nyasaye chweyo makosa en kisekawe minya odgi nyathino ni kata ni kaka kia gin jini kia ni en kodhi mani kodhi te mag Nyasaye mokelo kodhi ka in gi thuolo mar rwako nyathi mi nyathi odgi obedi en gino masani okelo fuong familia no kendo sasa ndikore kaka japuonj mar klas 8 ka japuonj mare mar jaot adok mana segopo sana ng'ato to neno higa ma in go kokadro nyithindo ni prega chiel nyaka nawe skul e klas 6 bang'e orochra ya masani jahil prega skul e lokro oikore ne penj maduong' ma 30 Ramogi TV Mombasa. We love to share our cultures, and one thing that you it's precious moments. Nurses of spirit. Our language and more milk, the better the chai. Chai kweli ina brookside day best. Eni kaponani ano kabitima sigijitu. Okay? Manavu. Miyo moro yudo geno mar bedo gi hera. Jodani to kelo nyathine ma ano gik moko ok chalre nyimine ariyo bedo gi winjruok maber e kindgi
tielo madek makidam korka kod mine mano timore e kaunti ma Baringo kandie mano loyo midila mar Silva e ng'wech ngima nowe ok e Kenya masani nitiere ngima mantiere Budapest e Hungary joloch ariyo eko moro ka moro noyudo chieng' mar I can say I'm happy for winning the race, even though it was very competitive, and more so the course was very tough. Sana haikuwa rahisi vile, nilikutana maybe nikitu kama mbele jinisaidia ndio ningeweza kupata pia, lakini haikuwa rahisi. Kani bende motiko godo weche manyien maganyichilo yambo masani parotino wacha kwabilo kauni mamoko mabende wamedo e ngeso kangiso wamedo koda twak marwa mara wacho kawuono wang'iyo mar county zainya e weche mag somo mano bende obedo koda wendo marwa mabende en jalony e weche mag somo kochopo sa 3 mar otieno ang'alore gi kanyo nyinga Jael Lieta jaloko marwa osebedo kanyero Wilson Jakabuoch.